piny owacho medo dhi nyime. Wadhi nyime kod weche manyien. Jatend piny Kenya William Ruto igeno ni dhi chiwo twak e od bura odiechieng' mar Tich Ang'wen manokiny mana ndalo buora bang' chamo muma kaka jatend piny Kenya mar abich. Jafwambo marwa Lydia Okeyo nodayo dho moko kuom jood bura manogolo pachgi kotenre kod twak ma chieng' Tich Ang'wen ka thothgi ni kod geno ni jatend piny Kenya dhi twak ewi weche mamulo ngima oganda jo Kenya e sama ngima koro medo bedo matek e pachoka. Chike ma pachoka omiyo jatend piny Kenya thuolo ma chiwo twak e od bura higa ka higa. E twak mare, jood bura ni kod geno mopogore opogore ahinya to bang' welo ma jotend migepe. Jotelogo ibiro dadho gi od bura mondo mi opodhgi kapok gichamo muma. Kata kamano, kit jotelo manyo gwel koro nyuolo paro mopogore opogore. When you appoint a cabinet minister, must be a clean person also. Now you are appointing somebody who has a murder case in court. You are appointing someone, the same person who has defrauded CDF, the case is in court. It beats the logic whether you will be able to fight corruption or not. Na kuna wengine baadhi yao ambaye mimi niko na hisia kwamba labda wako na doa, wako na dosari. Kwa hivyo tutawapiga msasa sawa sawa. That list is extremely Kenyan. It is the face of Kenya. Almost every region is well represented, it is balanced, and there doesn't appear to be anything we would term as favoritism. Jotelo mamine bende ni kodi wa kaluwore gi singo man jatend piny Kenya omiyo gi ndalo campaigns mage. Tunatarajia kwamba atakapo waita waratibu wa kudumu atahakikisha kwamba ni 50-50, kwa sababu pia sisi tunataka kurai wananchi kwamba wakati tunafanya uchaguzi hatutapumzika hadi tuweze kupata nusu binusu ya wanawake katika nyumba hii. Bangi ya jotelo abirio mamine kuom jotelo prario kod ariyo manogwel kaka jotend migepe ma pachoka. Jotelo mamine pod nitiere kod geno ni jatend piny Kenya William Ruto pod biro medo thuolo mag telo ne jomamine ma pachoka. Amen mar kwan jo od bura e od bura mamalo osebedo ka kelo fuere mokalo ka kweth oramo ni gin ema gin kod kwan mamalo e od bura. Azimio has the majority in the house legally. But you know, some of people who are cheap, who are bought to be on the other side, they will behave as if they are topping up on the other side when they are voting. Yes, that will work. But on the side of the law, we are the one to produce the lead of majority. You can see our confidence. We are majority, and actually they have accepted. They are now competing, Babu Owino and Mbadi. They are competing over the chairman of PSC, which is reserved for minority. You both have coalitions. The coalition of Azimio has 2 more members or 3 more members than the coalition of Kenya Kwanza. There is no Azimio political party. There is no Kenya Kwanza political party. What we have is United Democratic Alliance Party, ODM, Wiper. So Azimio does not have any member of parliament, nor Kenya Kwanza. Kenya Kwanza does not have a member of parliament. Azimio does not have a Kenya member. What we have are members of parliament of various political parties that form coalition. So you look at the numbers, UDA leads. Jotelo mawuok e counties mamonjo sebedo kati more machalo kaka Baringo, Turkana kod Marsabit bende ni kod geno ni wacharita e counties go idhi wuoye gi jatend piny Kenya. Haswa Laikipia Kaskazini na kotoka mimi, visa vya wizi wa mifugo na ujambazi zimekithiri. Kwa hivyo tunataka kusikia kutoka kwa rais wetu jinsi atakabiliana na wizi wa mifugo na mauaji ya kiholela. Ekinde mano timo campaign se pachoka, William Ruto no singo berongima oganda jo Kenya. Kakoro jotelo go geto winjo chendo ma engo mar berongima jo Kenya, simakoro counties malo prario ni kod midhiero mar keche pachoka. When are we starting to buy unga? Because as we eat ugali in Kenya at 70 shillings, he promised that he will sell, we will buy fuel at 100 shillings. We are waiting. We want him to take those billions down there and see those billions coming, climbing to the top. Tulipokuwa tukiomba kura, hata yeye mwenyewe alisema ataangazia sana mambo ya bottom up. Na mambo ya bottom up ni vile unaweza kuanza kusaidia wale watu ambao wanaishi maisha ya chini sana ukikuja juu.
Bang' twak ma jatend piny, jood bura biro bedo kod twak e od bura mar goyo mbaka ewi paro ma idhi gol gi jatend pinyno. Wenge duto koro chomo od bura maduong' ma pachoka ka migeno ni jatend piny Kenya William Ruto dhi chiwe twak mare. Ka bende koro penjo maduong' en ni bende geno mar oganda jo Kenya dhi chopo kare. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Parliament Building, Nairobi.